Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala ali wa sahbihi wa man walahu amma ba'd. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Jawinjo mar Radio Shifa mani wakaudi chieng machielo modwa ni mondo mi wawuoye ni to en ang'o monego bed ni jonyuol timo ne nyithindgi. Lemo mar jonyuol kuom nyithindgi onego bed ni timo nang'o, tang'o momiyo jonyuol ok lem ne nyithindgi. En odiechieng' mane iting'o lweti malo ka ikwayo Allah Nyasaye mondo okony ni nyithindi. En karang'o mane iselemo ni nyithindi, in kaka baba, wuoro, kata in kaka mama, miyo, bende iseparo timo kamano? Wan wang'eyo ni nyithindwa kwayonwa ga Allah Nyasaye mondo okony jonyuolgi. To mae en sadakatul jaira, sadaka ma osiko. Ka jonyuol osetho to nyathi odong' ka lemo ni kakwa Nyasaye mondo okony jonyuolgi, mano en sadakatul jaira. Kata waladin salihin yadruhu laha, kaponi iyudo nyathi ma kwayoni ng'wono kuom Allah Nyasaye ka isetho, to mano en sadakatul jaira, sadaka ma ochwere, tiende ni sadaka musiko. To in wuoro kata miyo, en ang'o mamoni lemo ni nyithindi? To nikech dua ul waladi li waladi mustajaba, wa dua ul waladi ala waladi mustajaba. Kwayo dua mar wuoro kata miyo ka okwayo ni nyathine kata nyithinde gik mabeyo kata yore mabeyo kuom Allah, onge gima geng'o. Dua makama Nyasaye rwako direct, maonge gima geng'e kata matin. Jaote Muhammad sallallahu alayhi wasallam ne owacho ei hadithis gana, inda bil haki bisana bil sahihi talatu dawat mustajabat. Dua kwayo mopogore nyadidek, Allah Nyasaye rwakoga yiega ma onge kethruok, onge gima geng'o dua gi mondo donj direct ir Nyasaye. Magi dua madhi direct ma onge riwo gi kwaya kiawa. Mano gi dua mage, gi dua aina adek maka ng'ato kwayo to onge gima geng'o gi. Nyasaye rwako gi moriere kako kwagi no. Mokwongo, dua dawatul madhlum, dawatul madhlum, kwayo mar ng'at mochwany kata ng'at ma oketh ratiche. Ma kaponi oting'o lwete malo to kwa Nyasaye ne kaka jogi orocha, ponono en ng'ano maonge nyalo, en ng'ano mong'ol, en ng'ano mokoso, ochando, koting'o lwete malo kaponi oketh ratiche, to Allah winjo ywakne mara hiyo. Kasto wachielo wayudo ni dawatul musafir, kwayo mar ng'atno manie safar, kasto safache ponono ng'adore, kata ng'ano manie safar. Kokwayo Nyasaye, kokwayo Allah, to kwayo no donjo moriere. Kasto maradek en wadawatul walid, kwayo mar jonyuol ne nyithindgi. Mago gin kwayo ma onge gima geng'o. Mago Allah wuon owacho ni mago kwayo ma ka jomokwayo kwayogo to onge gima geng'o kata chiel. E ndalogi kwayo mantie en dawatul waladi ala waladi. En dua kata kwayo mar janyuol, wuoro kata miyo ka okwong'o nyathine. To ma bende
jaote Muhammad sallallahu alaihi wasallam ne owacho ni dua kata kwayo kaka machalo kod mano Allah Nyasaye obongo were nyakaraga orwako ma onge gima dong kata chiel. Mano okawo ma onge gima dong kata chiel. Ikwayo ni nyathini marach, ikuongo nyathini, mano en wachni, to kwayo no nyaka donj ir Nyasaye. Nyasaye kendo borwake mana kaka ikwaye cha. Koro in janyuol, wuoro, miyo, Allah Nyasaye omi thuolo kendo ogwedhi makaka ikwayo ni nyathini kata nyithindi oyie kwayoni. Kara en ang'o mamoni kwayo ni nyithindi mondo Allah Nyasaye oket nyithindi obed nyithindo mabeyo ei piny ka to kod bang'e chiengni bede nene girwako ni gweth. Janyuol, Allah Jalla Jalaluhu omiyi chiyo to ok idwar tiyogo. Ok idwar lemo ni nyithindi. Ne kaka nyithindi samoro timo marach e skul, ka penjo biro to gi faulu, ok gitim maber. Samoro timbegi ok beyo, dak ikwan gi mondo Allah olok timbegi. Temane otina achiel mondo ichung dier oduor, mondo iywag ni Allah Nyasaye mondo tel ni nyithindi mondo gibed nyithindo mabeyo. Ntie janyuol achiel mane odhi ir Abdallah ibn Mubarak kasto nyise ni nyathine en nyathi ma ok lu chikene, nyathi marach, en nyathi molal, aonge yo moro amora manyalo timo kata gimoro amora manyalo timo kode, puonja gima anyalo timo. Abdallah ibn Mubarak nopenje ni hata haunta haleik, bende isekuongega? Kaito janyuol nodwoke ni asekuongega. Abdallah ibn Malik ne odwoke ni halta ladhi hafsaka, ni in ema ne iseketho, ema nisekethe. Nikech ne in gi thuolo mar kwayo ne kuom Allah Nyasaye to ne ok itimo kamano, ne ok ikwayone. Jaote Allah Nyasaye ne okwayo ni joote Allah Nyasaye ne okwayo ni nyithindgi, ne gikwayo. In ng'a ma ok idwar kwayo ni nyithindi? Ibrahim alayhi salam ne okwayo Rabbi ijalla. Ibrahim alayhi salam ne okwayo kowacho niya, Rabbi ijal hada balada, Rabbi ijal hada balada, amina, wajunubni wabainaya, wajunubni wabania, anabudu sanam. Genga an gi nyithinda, nokwayo kama, genga an gi nyithinda, kik walam sanembe. Ibrahim alayhi salam ne okwayo Allah Nyasaye, Rabbi jalni mukima salati wa min dhurriyati, yani Allah telna an gi nyithinda wabed joma ok chieng, yani joma bro chungo salat, mabro lamo sala abich kaka dwarore e Islam. En odiechieng mane ma ine kwayo dua kaka ma? En odiechieng mane mane kwa Nyasaye mondo tel ni nyithindi e yo kaka Ibrahim nokwayo, kaka joote Allah nokwayo? Ma emomiyo Allah Nyasaye oketo seche ma walemo to nyaka wakwa kama, walladhina walkuluna rabbana hablana min azwajina wa dhurriyatina wajalna min mutakina. Yani kochopo seche mwalemo to makoro ketnwa mondo mi watem lamo kamano, mondo Allah otelnwa kaka wakwayo kamano. Jawinjo mar Radio Sifa, mani en puonj mwakelo ni mondo mi item kaponi ine yo marach mokitim kaka Allah dwaro, kata kaka idwaro gidin mar Islam, kata kaponi nyithindo chandi to ikwan nyithindi mondo Allah one kaka loko timbe nyithindo bedo timbe mabeyo. Mani en Radio Sifa, pen puonj kod dongruok kanyakla. Mado bongo were Allah Jalla Jalaluhu
Otelni to telna nyaka odiechieng' machielo warad ei Radio Sifa ka pend puonj kod dongruok kanyakla. Ma en Radio Sifa, pend puonj kod dongruok kanyakla.